Nyikwa Ramogi kamano kuom keto Ramogi TV kaendi makidieny mar ariyo mar chenro mar duol mae kamogoye mbaka kaka jopiny. Wach moro wuok kaendi ere mopenji kaka jopiny ni uneno nang'o. Thieth odoge sirkal maduong' koso dong' e county. Weche mag thieth ineno no doge sirkal maduong' koso dong' mane counties kanyo. Mane wach mawuok sani nikech jagoro mongirore man kodwa ni Kisumu. En kodwa kaendi korwago kode mbaka e mbui iluongo ni Davji Atela. En jagoro mongirore mar KMPDU mano Kenya Medical Practitioners Dentist Union. Nyocha giromo gi jatend piny Kenya men William Ruto machali ne giwinjore weche moko achiel ariyo adek ma governors to ywak ni gimomiyo pok chenro mag thieth obedo maber e county en ni pesa ok wuog e sirkal maduong' e wang' sa. To geto gin gi wach mopogore ma endi mbaka modago kodgi. Abiro yie ni mondo go simu nikech weche mag thieth gin weche mamulo dhano kamoro amora mintiere. Abiro yie ni mondo go simu mondo winja ne pachi ni kaka ineno nang'o ni koro weche mag thieth gi gidoge sirkal maduong' koso gidong' mane county. Anto nyinga Trevor Ombija jandeng'o panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Koro wana da chiel kachiel nyaka dala mar Kisumu kama Davji Atela nitiere. Davji Atela en jagoro mongirore KMPDU. Davji ero kama na inya ko miwa seche gi Kisumu kanyo. Kama na inya Trevor. Penjo mokwongo en ni nyocha romo gi jatend piny Kenya men William Ruto. Kar jot mar jatend piny Kenya. Nuwinjoru nade kaka jomochung'ne weche mag thieth? Ingene jatelo mar piny ma en president waseromo kode diriyo. Noromo kode mokwongo tarik 14 dwe mar ariyo kwa dhi State House. Mar ariyo noromo kode tarik 1 Labor Day. To wach achiel mosebedo ka ngirore kendo mawuok sate kwa romo en wach mar healthcare. En wach giwacho ni universal healthcare. Kata wacho ni japiny onego bed e hospital to yudo thieth kaka dwarore. Koro mae mosebedo ka en overriding agenda e part mar healthcare. To osebedo ka wuok madier ni jopiny ok nyal yudo thieth ka pod en level kaka en sani ni mar ji kodhi osiptende to thoth nye gik magiyudo onge. Koro nwanyiso ker ma japiny ker ni mondo oyud thieth, mondo ji bed gi thieth nyaka ket pesa e healthcare. Nyaka gindik jotich. Nyaka gi-ensure ni nitiere yedhe osiptande. Lakini nitiere dondruok mosebedo kind sirkal mamalo gi sirkal mapiny e weche mag thieth ni. Nimar sirkal mapiny dwano bed kode to sirkal mamalo bedo on the other side gi a different subject. Koro wachi sani koro ber ka wan gi centralized body mabedo budgeted for mana kaka military kata jopuonje mondo ensure ni japiny kod hospital to yudo thieth kaka dwarore. Mano e wach mane wanyiso ker en wach mosebedo kwa wacho ni mar governors onego sani koro yie ni wach thieth ni koro tamogi. To kendo sani king'iyo kata mana Kisumu ka kuonde mopogore governors tako neno ni wach mar thieth ni dwaro pesa to pesa no gionge go. Tok mane kama kuku mar wach nitiere Davji nikech governors wacho ni gin ok gitamore mar bero weche mag thieth en ni sirkal maduong' emokor negi pesa e wang' sa. No, Trevor, apane kane upon constitution maler schedule 4 ma all evolve functions define functions mag national government give functions mag county government. Chido ka a national government watching national referral hospitals to give policy. To king'iyo kar counties watching county facilities give pharmacies. Emoket kanyo as part mar thieth. Koro gimatimore sani en ni sama okawo yath okawo gigi te oketo kako bedo no emobedo gi problem. King'iyo sani hospital kaka mar Jaramogi County Referral Hospital ok oserve county ma Kisumu kende, oserve gwegno te. King'iyo Coast General Hospital ok oserve mana county ma Mombasa, oserve all those counties. King'iyo Nakuru PGH in Nakuru County, Rift Valley, oserve Nakuru kende, oserve all those counties region. So apani definition kamene shido bete ni mara nigiwacho ni hospital mani county kata beno serve all that region na iketi no bede county no kende. To king'iyo kaka no kete no makata kaka ne counties o governors ogoko mokawe no thieth otamo gi bedo go ni mara hospital go onge jo thieth, hospital go onge yedhe, hospital go onge kata mar reagents mag lab. Emono wacho ni ang'amono counties ko sa oyie mondo hospital go bed rana kaka wari KNH kata QTRH kata MTRH man niso ni nitiere budgeting mimiyo gi from the national.
to ma ok nya timore ka gi system mag facilities mag counties manya ma timore ka osiptende gi okaw ma pesa dhie gi from from the national budget rather than from be the county money or county dhigo. Governors yuak ni un kuriworo gi jatend piny Kenya to nitie kaka uduoko piny weche mag counties miluongo ni devolution. Devolution ni ok obere ahinya nikech giwacho ni kuriworo un kaka joma chung' ne weche mag thieth to chak udhi wuoyo gi jatend piny Kenya uduoko piny wach mar devolution. Tifa ingeni devolution osebedo higni 10 wan jothieth ingeni wacho ni kanyangu kipi to nyisi ni ei pi kacha cha nitie gik magalagala ok onego bed ni penjo onego bed ni ng'eni kucho galagala dier osiptende mag public hospitals mantie Kenya ka sani jopiny ong'eyo kabisa ni kidhi hospital mar public ibo bedo kanyo seche 12 kata seche 24 mok ineno daktari to ka poni nono ineno daktari ibo nyisi ni dhi e lab oko nikech lab man hospital no onge reagent kata ok ti to ka poni lab no tiyo kidhi e pharmacy ibiro ka onge yedhe kata ibo dhi oko to ma osetimore higni 10 nyiso ni jopiny thothne uso lo mondo yud thieth ka chuno gi nyaka dhi e private hospital koro giuso lopegi ji uso dhok to services ok timre. Mano nyiso ni devolution mar human resource mar healthcare over this period osetamore. Gimoro ok nya temi higni 10 to tamore to pod wacho ni no watimuru atema. Koro gimotamo wacho ni jothieth mag KMPDU waneno wacho achiel niya ok onego bed ni watemo wacho ni devolution mar healthcare kata healthcare odhi e counties to jok mo ochung' ne hospitende counties gi kaka governors kaka ministers mag CCs mag counties kaka MCAs jogi te ok dhi kata hospitende go mondo oyud thieth nikech ging'e ni onge thieth kanyo. Koro mondo thieth obed kanyo nyaka ng'e ni nitie gik mamiyo ji dhi kanyo moyud thieth. Mano miyo wacho ni ok en mana mar jo KMPDU kende to mana mar konyo jopiny mondo odhi hospital owe uso lo. To koro king'iyo sani Davji ndalo mane pok devolution obiro gi sani ino kine ka nitiere pogruok mo maberberie manjang ni samo governors ogedo nitiere hospital moko moger 1 2 3 nitiere kuonde moko mane kata masin mar x-ray ne onge to sani koro nitiere masin dong nitiere gimo molosore maberber. Davji king'iyo sani gi ndalo machon ere maberberie sani. Vani Davji nigi wach mar ng'eni sani endi weche ma gik miloso gi lwedo gi samoro thago ji matin to wang'iso nu ora ne pach mondo winjane nu paro nang'o penjo maduong' en niya weche mag thieth gi moko kuom gi ochako doge sirkal maduong' koso gidong' mane county kaendi nje giromo kaka jomochung' ne weche mag thieth gi ma jatend piny Kenya ma giwinjore weche moko 1 2 3 kiani sani koro Davji winja mondo wadhi mbele gi chenro marwa ni to imbi nyalo oro na pachi 2 3 6 0 Davji gima penjo en ni king'iyo ndalo mane devolution ne pok obiro to gi sani ere maberberie bas pod wamanyo Davji ko yude to bro winjo kaka wacho aneno ka nitiere joma oro no te ka endi 2 3 6 0 Ramogi TV Trevor Mbija to aneno ni onego owewe aweya e county kanyo ka gik moko giloko mano Dan Wuod Nyilima chiro adek nochene Nyilima no ni kuro wach mar weche mag thieth go dong' e county kanyo mondo kik duoke sirkal maduong' aneno ko pod nyuro na moko kendo ka endi 2 3 6 0 e kaka unyalo yudo wa simu bende unyalo gonwa bang'e mondo winjane pachu ni weche mag thieth gi gidoge sirkal maduong' koso gidong' mane county ka endi gimomiyo gitimore sani en ni koro joma ochung' ne thieth kaka Davji gere njoromo gi jatend piny Kenya ma giwinjore ni nitiere chenro moko 1 2 3 monego bed ni dok kendo ne sirkal maduong' gimomiyo giywak ni counties ok osebedo ka tiyo maber e weche mag thieth to counties kodok korka governors to gin giwacho ni gin gisebedo ka gitemo kar ma ginyalo gima thago gi en mana gimoro achiel ni pesa ok ornegi e wang' sa pesa momiyo koro tich mar tiyo e county kanyo ok dhi maber to mar ariyo bende ni weche mag mibadhi bende nitiere governors wacho ni kata kang' wach ni odok ne sirkal maduong' weche mag mibadhi ok bi rumo mane gima giywago malich mogik to kamano jo governors bende wacho ni onego mimi gima na thuolo mondo mi gitem ka ginyalo konyo ji e weche mag doke county
kata weche mag devolution. Mano bang' higni 10 mosebedo kadhi mbele. To mane yuarruok manitiere sani. Koro pod wamanyo Davji Atela mondo winjane kaka oparo. Aneno ka pod uoronwa ote u kaendi wang'iyane ni Ramogi TV onge ng'ama nyalo go budget gi lwete ka onge pesa. Sirkal mamalo nyaka rit ngima oganda. Mano Obiga Kalausi Jawaya Jarodi Kopany. Erokamano ahinya. Ramogi TV Trevor Mbijato ananeno ni wach mar thieth ni odong' mane kaunti kanyo nikech sirkal mani malo pod nigi mibadhi moloyo. Ok inyiso nyingi, ora nyingi 23600 kwa nyalo yudo. Sani apani wakawa simbe mondo wawinjane ni ji wacho nang'e wach mar simu mondo wawinjane pachi kachiel ni to wach mar thieth ni odoge sirkal maduong' koso dong' mane kaunti. Gimo machielo matimore bende nitiere gik moko keti kaka miluongo ni medical equipment scheme mane luongi gi dho ngere nikech noter ne kaunti ka kaunti en project machamo billion chigni 63. To koro counties moko wacho ni gik manokel negigo omiyo giyudo gik moko masinde mag thieth mopogore makonyo jopiny. Jomoko bende wacho ni masinde mag thieth mosechopo ne county go ng'enygi ok osebedo ka tiyo maber. Samoro chope county, x-ray machine ni kanyo, stima onge, ng'among'e tiyo kode bende onge, MRI machine bende ni kanyo, ng'among'e tiyo kode bende onge. Gikawo mana buru kama gintiere no. To kata kamano, sirkal maduong' ne kawo pesa kata kapok ochopo ne county mondo mi ochul weche mag masinde matiyo e county go eko. Apani Davji koro wan godo kendo. Davji gima penji kapok wechego rochore matin en niya, king'iyo ndalo machon kane pok devolution obiro to gi sani. Ere maber berie nikech governors moko wacho ni nitiere ka gisegero nyaka kuonde thieth, giseyudo nyaka joma thiedho ji mopogore gi seche mane devolution pok obiro. Bi yie gi wachni. Ingeni Trevor king'iyo my devolution pok obiro ne 2010. To king'iyo population mar Kenya at that time ne about 38 million. Sani wan gi population about 56 million Kenya kae. To king'iyo igni 10 mosekadho go, governors mowacho ni osetimo gigi, o gitimo gigi kite. Tie budget mosebedo iketo e Kenya ka sani. Dalo ka budget nok chop trillions wan go sani. Sani wan gi budget ma 1.3 trillion, manya sani osechopo nyaka 3 trillion mar budget mar Kenya kae. Mano nyiso ni kakoro bedni human resource mar healthcare okubedo devolved, then counties de koro onge shida mar ndiko jotich. Sani igni 10 mokadho gi wan gi dakteche mosetieko school ma ose graduate mobedo nego bedni tiyo osiptende madhi 4,000, wan gi nurses madhi mana 10,000 mapok ondiki, wan gi jo lab mang'eny kabisa mapok ondiki. To ndalo mapok devolution notimore magi tene jo wan osendiki. E pogruok mantie kendo en ni king'iyo e higni mar 2010 2011 nitie university 2 kende mane thiedho dakteche. Matiyo ni iga ka higa nitie daktari 200 kende mane wuok mane tiego. Sani wan gi university 9. Manyiso ni iga ka higa wan yudo dakteche madhi 950. To ko gi mondo ikon jopiny. Koro jopiny inyore kabisa. Kendo luore county ka county moro nyalo amwan ndiko ji, lakini control of budget ka gichopo ceiling ogenya ndiko. King'iyo sani ka county ma for example Homa Bay, kapok ne ji utimo yiero, Homa Bay ne kama ne wacho ni onge thieth moro amora. Sani apani gi governor manyien mantie gi joma ndiko sani nitie pogruok maduong' mineno. Koro ineno ka after devolution gigite en subjective ne ng'at moyiere office. Maisoni kaka nyalo winjo thieth Homa Bay, o kaka dhiro thieth Migori, o kaka dhiro thieth Siaya, bro kaka dhiro Kisumu, pogore county te lakini thieth dego bedni standardized. Davji ritane mo nitiere ng'amo gocho ni Victor oimore. Oimore driver. Erokamano, duoke duond TV ni piny matene ka wawinjre. Victor duond TV ni piny matene ka wawinjre maber. Driver awuoyo ka wuok Rodi Kopany. Yes. Awacho ni thieth odoga ne sirkal mamalo. Nikech moduoge counties ka okwane ka thieth oyudo yo moro makare. Koro ber ka gino dwoko ka sirkal mamalo mondo oyud services mabeyo. To governors mayuak ni gimomiyo thieth ok timre yo maber en nikech pesa emokor negi. Pesa kata okoto mor matin no driver mbija. O gitigo bende yo makare.
Okay. Okone ka gitiyo koro wagombo ni mondo gino dwok malo mondo wayud konyruok malong'o. Ma in ka mintiere no pok ineno pogruok moro amora gi weche mag thieth? Ten kidhi omo bei ka ombija. Yath idhi omo mana oko. Yath ema oma oko, gloves ema oma oko, gik moko tin, koro okone tiende mondo mi iweka. Okay. An agombo ni dwoka malo moriere. Erokamano Victor. Erokamano. Aya, apani pod nitiere joma ochako gochonwa kendo pok wang'eyo nyinge maber. Oimore? Yes, ulwane nyingi mondo inyiswa ne pachi wach mar thieth ni endi. Debo vijani wano gundo reloaded woda wendo. Yes sir. Wach mango. Ata paro mange wach thieth. Trevor gini siye ki pacha paro no winjo dwoka ne sirkal mamalo nikech kana neno news maru makawuono mar Migao makabiriyo. Temo wacho ni masinde mantiere otamo onge kata mana dakteche kaunti maber manyalo. Bane mari simuno chot ko wacho ni atini gino doga ne sirkal mamalo. Davji ni dhi mbele gi wach moro manilero. Awacho ni king'iyo kaka counties osebedo ndalo gite. Kaka adoma edo gima jotelo gi wacho. Osiptende onge dakteche. Tunamiyo example mar county Homa Bay. Kane pok gavana wango bedi tich, ne county rache kabisa. To kana sani onya bedo gi gombo matimo gik mang'eny, lakini ntiere limits ma gin go as a county. Ok onya ndiko dakteche manya dwaro kabisa mondo ndiki. To ma ok timre ne en kende, ma timre ne counties te. Koro nang'o mondo githo gini ka onge pesa ma ginya timo go nikech constitution o limit, rather than mondo gino ketni obed gi independent budget mare. Manyiso ni ok lure gi county ka county, but kila kamoro amora health bedo standardized. Makidhi hospital as Article 43 mar constitution, ratilodi mar yudo thieth iyude mok lure gi governor mantiere office. Okay. I don't know, Davji, I don't know, David Opeyo, Nyakwara Poda. Wacho ni Trevor Ombija Ramogi ler Kisumo ka endi to health odoga national government kendo health service commission bendo chuogi mar tayo health. Health service commission mudwaro ni Davji. Eno ko bibedo gi mibadhi. Nikech mibadhi to waseneno kuonde mang'eny, waseneno mibadhi KEMSA, waseneno mibadhi Migao mochung' ne weche mag thieth e sirkal maduong'. Ere pogruok mabro bedo kae kata kakoro miu health service commission. Yene mibadhi mostly kada counties kada national bede gik minyiewo. Ngeno kijaketo mibadhi jatich. Okinya bedo mkiti mibadhi healthcare workers or health service providers. Davji makane wach mar mibadhi no matin. Wan gi Steven niko di Kisumo kanyo. Winja ne pach Steven kaso bro duogo dhi mbele gi weche mag mibadhi. Steven oimore. Wodo miga nyakar buoko cha pesa. Dhi nade jatuo. An tiye ma Stephen mang'ero en baba twins mar Onjenya. Erokamano. An chingo ma Kisumo ka. Ata an wuodo Homa Bay County. Okay. To adieri thieth en migao maduong' moloyo gimoro amora nikech en ngima dhano mar ariyo kopogore gi Nyasaye. Waneno ni chal ka gima national government keto yomyom nikech ji dudugo devolve government mar county. Sama weche dhi maricho e county kata ginyalo wacho ni ajino ne waseduoko e county government. Gi pacha Trevor Ombija an kaka baba twins mar Onjenya. Gini duok ne national government mondo mi githieth wayud thieth maber, ok ni thieth to rach sani. Adier king'iyo di nyaka ni kele county ber kendo Nyawang'aya ogeronwa county ma Homa Bay. Lakini Nyawang'aya ibedo gi shida korka pesa budho ko kubiro to sani koro wanyalo blame ni mage ma ok tim, lakini otemo koro national government onego gini odognegi kich waseno ka koro puk pek ne otenga. Koro kodwok national government. Kapano nyalo bedo better nikech mano koro dhi miyo gibedo kod wich kuot ni gini ni kuomwa. Nikech ka gini ni e oda, nyalo miyo abiro wich kuot ni oyo gini watim, to ka tere ka jirani tanyalo riambo ni jirani nasemiyo gini mondo tim. San kaka japiny ma piny ka, samoro onge gadiera ni gini pesa biro ne county kata ok bi nikech an afolo gima iwacho na simu kanyo e TV kanyo. Koro kian kaka japiny duog gini national government mondo national government okonywa kaka wan mwananchi mapiny. Baba twins owei. To baba twins kapok idhi kanyo to dong sirkal ma county wacho ni pesa ema okornegi e wang' sa. Koro kata ang' winjruok mane national government dong pod pesa ka onge to onge aonga ya jaduong'. Trevor kiwinjo kama kendo.
awacho ni national government nyalo timo makosa nikech gino noseduogo e county government. Okay. Tiende ni ka gin kendgi ma gino giduogo e county government kaka gin nie national government. To in kaka trevi nyabir gi wich kuot ni awa gini timore odwa kanyana na marach to kikawe dobedo bypass odhi ka jirani matieni e county government. Koro gin ginyalo wacho ni kata koko riwo kata joko kana wacho ni donge Kenya no kelo devolve government matini gino doke county. To ka technical government yo pesa okelnegi. To shuru magito national government ng'eny diru shuru michoko mabeyi na iya ng'eny. Giwete ushuru go mondo ger godo county inyew nego jiyedhe. Ne tege me pesa ma malo. Erokamano Baba Twins. Erokamano. Winji maler. Davji awuoye wach mar mibadhi nikech mibadhi to osebedo katimore migao mar thieth kendo mibadhi bende nitiere nyaka KEMSA waseneno kata nyocha kaendi wach mar net okelo tulo. Davji Awinji. Dhiane mbele gi wach mar mibadhi mano wuoye chande. Ere kaka Health Service Commission ok bi bedo gi mibadhi ka koro sani kata migao mar thieth wuon ne gi mibadhi dabal. Yegi watimore Trevor ni devolution mar healthcare chal no devolve nyaka mibadhi be counties. Nikech sani ko poni otimo advertisement kata mane counties gi. Yero ka jo boards gi demand pesa kuom jothieth mado dakteche midwa ndiki kata nurses midwa ndiki nyisi ni kapoko ndiki kata pok bedo shortlisted nyaka chwa 200,000 koro ok ni mibadhi chen mana national international to counties be to gimwatemo wacho ni healthcare odwok e ministry mar health watemo wacho ni onego bed gi a centralized body mama ne healthcare kaka dwarore the same way ma wan gi police service commission the same way ma wan gi teacher service commission the same way mani modo no bed gi health service commission kata kingiyo judiciary wan gi judicial service commission gimatimore gi mae odhi to increased accountability to health workforce the bedo independent of the politics mantiere counties gimantie kuonde te manyiso ni hospital ka hospital bubedo gi jotich madwarore bo nyiso ni kidhi hospital kaka koro Jaramogi okibito dweche 3 mondo yud surgery kidhi Nakuru kada kidhi coast ok bichuni nyaka kidhi KUTRH kada dhi MTRH mondo yud thieth isni kamoro mara intie bedo kiyudo thieth jothieth osendiki to thoth ne king'iyo sani kaka wantie igni 10 mokadho gi counties gi ok ndik jothieth counties gero hospitende to hospital kigero chalo ng'awo gero classrooms tiketo nyathi mondo some iye nyathi onge mosomo ka ng'a puonje onge ka nitie mana desk ema chal kigero hospital kata mana en 7 star to itero jatuo iye kanyo to onge ng'ama thiedhe gima timore onge ema watemo wacho ni health and holistic there has to be service provision hospital mogerno to counties igni gite ndiko jothieth otamogi bedo gi hospital osetamore sani counties nigi debts ma KEMSA madhi 200 billion nyiso ni kata sani migi mana disbursement nyaka December health of the nikech dile mantie sani mana for these 3 months what timore igni 10 mokadho nango ji pod thagore nango ji pod uso lo to koro Davji gimoma achiel mabe timore sani wawuoyo ni weche gi achiel kachiel gedo osetimore maber e county kendo imbi yie ni gedo to osetimore maber do mano tiye okay mano osetimore koro kar ndiko ji ka endie manitiere lwenyo kare mano kende gimonego gol kanyo koso kuku mar wache nango kan kichi wacho ni ise gweno to ise ogwang gedo timbi yie ni counties osegero stende kuonde mopogore jomondike iye ni mae kende shida to kochuno ni nyaka wachi gini dok mana nyaka sirkal maduong e kan ndik ji ok yode ida yo mindiko godo dakteche mondo mi dakteche obede kuonde ma oger gi counties ogogo Davji awinji kore king'iyo kaka osetimore igni gite giwacho ni king'iyo kuonde 4 wang'iyo mokwongo wach mar gedo geragera hospital building brick and mortar iwacho gini white elephant project mago osetimore kabisa ni mar governors gi jogi te gin josiasa giboyiso ji ni wasegero hospital mar ariyo en jothieth nyaka bede hospital mondo thieth otimre
To sani kaka gik moko timore ni ka sirkal mamalo temo ni ndiko to sirkal mar counties bedo gi koko. Sirkal counties be onge pesa mar ndiko. Koro nitiere ywaruok mabede kinde ka. To ng'ama hinyore e this process en japiny. Nimar en moko yud thieth. To ma bet timore kendo king'iyo equipment. Kapok ne king'iyo before managed equipment services ma wacho ni ne en kuo mar adara. Nimar national government know that their project wacho ni gidwaro equipment ma gitero counties. Gi king'iyo ne ni mondo obed gi modern equipments ma bok konyo jopiny mondo yud thieth kaka dwarore. Lakini nikech ne onge nyalo counties, iyudo kaka county ma Kapenguria nochulo karibu $1,300,000 to nokoyudo ICU machine. King'iyo county ma Homa Bay nobedo gi MRI machine higni 4 ma ok nokonyo ng'ata ng'ata. King'iyo county ma Meru nobedo gi machine mar ICU ma bende okonyo kata ji nikech ne gionge jothieth. King'iyo county ma Ishara mantiere Embu ne gibedo orthopedic unit ma obedo higni 4 to magi millions. King'iyo MES project ne million wadhi 63. Koro nyiso ni kare gibedo gi budget maber mar ndiko jotich gi equipments to dokonyo jopiny maber moloyo. Davji ma ndie kama weche ntiere nikech awacho ni imbi wacho maber ni kaka medical equipment scheme moko no dhi e counties mane onge ga gi masinde. Dong koro gimodong en mana manyo joma tiyo gi masinde go moloyo bedo ni masinde go onge chuth. Nikech debe ni ok gidhi kamano dikero masinde go onge, joma tiyo bende onge iye kanyo. Trevor, king'iyo MES machanen kuo. In fact, governor ma support MES and governor ma NA jokuogegi. Nimar ka gigi no bedo overpriced. Gigi no kete counties ma consumables gino kongi. Gigi no ngini counties gini disease patterns ba gino kongi mago. Koro ideally king'iyo MES project pesa mano odhi iye to gi ber mano kelo jopiny tin ahinya. Ber mano wuok enugo ka e KNH to gi MTRH kama nitie joma tiyo ospitendego. To mano wacho ni mondo health bed maber actually aspect mar healthcare kaka ospitende mag level 4, level 5, level 6 okonego bede county. Ni mar county bo thagore bo thuth ni kore gino gimage bo timo onge. Ma osetimore higni 10. To debed ni health ni nitiere national or one of those level facilities under a centralized system. Nisoni they kanikelo machine gi they kero gibedo gi joma dhi tiyo kodgi. Manu wuoyo gi jatend piny. To pesa no bedo gi profit de jopiny moloyo. Manu wuoyo gi jatend piny Kenya ento pache ne nang'o. Igine sani wasebedo kwa lobby kaka union ni kuo manotimore MES chakik medre. Okadwa ni that MES project odhi mbele. Gimodwaro kaka union en ni ng'ado kodhi hospital onego bed ni nitie jothiethne okobudhi e line to kodhi koseyudo daktari onego bed ni oyudo lab results to kapo onego bed admitted onego okere kanyo ko yath ondikne onego bed ni oyudo kapo ni onego bed ni x-ray kata bed ni dhi ICU giyudo. Mano gima dwaro. To mano nyiso ni nyaka wang'i all the elements mag WHO madwarore e healthcare. Nyiso ni nyaka bed infrastructure moseger gi koro nyaka gibed gi equipments madwarore to gi jotich mabo ensure ni tich timore e osiptendego. Achiel kuom gima timore ni yedhe to onge nyaka sani nikech onge kata ni KEMSA onogo no ncho ng'iyo konwa ni atamalo 80 mar yedhe ma ji dware hospital kata gin be gionge go. KEMSA ok ni e county. Mae gima sika penjo Davji to koro ka sirkal mamalo ema ok dwa chiwo pesa kata nyaka ne KEMSA giri mondo nyiew yedhe. Ang'a nyisu ni koro kudloko ni koro odok to koro gibro chiwo pesa. Baba Twins no sewacho maber ni wigi bro kuot. Ang'a mamiyo wigi ok nyal kuot sani. Triva, king'iyo wach mar pesa mawuok e national cabinet counties apare dhigi the budgeting ma Senate no approve gi ma Assembly no approve. Like this year, counties do 350 billion. Angini Minister of Health will get 200 billion. That 350 billion, county negoni, emagitimugo every services, a counties. Keep on
ni 70% of that budget dhi healthcare kana dhi ne jotich koro ginya ndiko jotich ok ginya chulo KEMSA nikech gin gope mag KEMSA kana gope mag yedhe ma dhi 2 billion 200 giwacho no ginya nyiewo agents mag lab nango por gitamore ni gibed beda gi thieth ni koro gibed tenge mondo gibed gi budget gi koro mondo bed gi osiptande alafu mondo nyiewo yedhe gi pesa mano chulo jothieth gi to governor stamore manyiso ni ging'eyo gomiyo thieth ok timre counties tapare gomiyo ging'eyo mano ni mar gi nyithindgi gi wedegi te mar governors mar senators mar MPs mar MCAs gi mar ministers mane counties gote osiptende gi ogedhi e treba koro be ni thieth nitie kaka thieth onge mano ok obadho gi omeno ka gi cling health service ni to koro achiel kuom gima wuoye ne wach ma iluongo ni CHWs mano community health workers kata jamrerwa gi dholuo sirikal ne wacho ni gichula 2,500 to county bende ochula 2,500 ka koro sirikal mamalo yie ni ginyalo chula 2,500 mondo counties bochako meda 2,000 mondo giora ora pesa no te mondo county chul ne jogo de chiel nikech county temo ntiere counties the community health volunteers union ma KMPDU nontiko memorandum moketo assembly mano wacho ni onge jatich monego bed ni en voluntary jatich ka jatich onego bed ni chulo ma in fact gima chiel maber ma sani waneno e counties eni joma konyo ji nyamrero ma konyo ji e counties gi ok luongi ni volunteers anymore iluongi ni promoters maso ni county ka county ntiere gi pesa ma ginyalo chulo but e iye kae sirikal maduong' wacho ni ka county chulo gi 3,000 to medo 3,000 nyiso ni pesa ntiere ministry lakini weka ministry andiko ji nikech health ni e counties ma budget be ni e counties omiyo koro gimede wiye kamano to ineno ka kedo maduoke e wachno nyiso ni gimoro amora matimore e counties gi national ntiere kedo mawuok e wach pesa to ng'ahinyore sama kedo ni owuoke en jathieth ma community health promoter ni en jathieth ma daktari en jathieth ma nurse ma effect bang'e biro nyaka japiny mok yud thieth. Okay. Davjane no ka jioro nwa ote ka endia ria deka uchielo no we ang'iya ne achiel kuom gi ka endi mondo ang'iya ne Ramogi TV and Duncan Kuto Kobala koni we are getting you loud and clear kamano Duncan Ramogi TV an bende an wudo weli ocho ni thieth odogi e sirikal mamalo Ramogi TV ma Dennis Maralego Malele Siaya County Trevor ananeno ni thieth odonga e counties Trevor Ramogi TV ler Kisumo ka endi health odogne national government kendo health service commission ochuogi mar tayo health mano David Opio Nyakwar Apoda Ramogi TV Duncan Kuto Kobala ero chako nuore kendo wacho ni oneno maler Ramogi governors tiyo marach gi pesa mar thieth odog malo ma endi na bega Ramogi TV Anamos Onyango kani Sirongo owenwa thieth e county nikech chon gik machalo kaka lab ne ok wayudi to sani koro wayudogi e county ka endi ma endi Morio Kupez kawuok Kisumo koni Ramogi TV akwayo ni sirikal mondo oket winjruok gi governors kod dakteche mondo wakony piny Kenya kaendi. Davjika koro watieko wacho ni koro joma wacho ni unumundhogo governors uwacho negi nang'o nikech iwacho ni unyochu dhi State House wuoyo gi jatend piny Kenya mu winjuru kode to undhogo governors. Ng'at mawacho kamano apani ng'at moro ma wacho ni nitiere ga joma wacho ni gin middle classes man gi private insurance mathothne ka gituo to ok odwa dhi e osiptal mar sirikal thothne odwa ringo dhi osiptal mar private mage joma wanya wachni igri thothne union ok wang'i gima dhi konyowa wang'i gima konyo jopiny daktari kodhi osiptal moro ma en go en ni jatuo moneno ochango odok ot mane moro ma thothne wan go to kaine public hospital onge pesa moro ma michake yudo en pesa ni miyudo mshahara dwecha mane kene miyudo thothne dwe ni jathieth moro mobiro hospital oyud thieth to kaine daktari tibiro hospital nitiere emergency case yedhe emergency onge to kaponi yedhe guntie onge ICU nyako jatuo thothne kilolo jatuo no nitiere ring pachi kuond dendi moro membe lal e yorno daktari ok mor ka jatuo ok ochango
to daktari bok mor ka jatuo ok nya chulo bill mar hospital ma nyaka osethiedhe to nyaka bed detained kanyo. Daktari bok mor ka jatuo dhi uso lo kata wete to lead the hospital. To magi gik matimore e private hospitende. To magi timore nikech public ok ti. Koro mwato mwacho ni duol mwagolo ni ok en duol marwa, en duol mar konyo jopiny te ni marwa wegi wanya bedo jotuo be. Koro ngata mosebedo ka thagore kodhi e public hospitals en ratir mari mondo hospital no ti. To sama governor wacho ni pesa pok wuok national to kata atemo wacho ni kata governor somi pesa mar igani nyaka December ok gidhi ndiko jotich. Nyaka wang'e ng'eyo maber ma sirkal ma national gi county dhi ng'iyo healthcare obed investment ma jotich indio kaka dwarore, yedhe iketo hospital, reagents nitie ma ji ok thagre kod hospital mondo gimany pesa mar mondo gidhi go thieth. Mano e mbolo ni universal healthcare. Lakini miluongo saine ma ji luongo ni mano mana siasa. Okay. Erokamano Davji Atela en jagoro mongirore KMPDU mano Kenya Medical Practitioners and Dentists Union. Nano kuoro na ute mang'eny ka kena nyalo yudo sadaka moko achiel asom gi ane piyo. Ariyo adek auchiel nono wach mar thieth ni en gima mulo ji e chunygi ahinya. Ramogi TV thieth kata odog ne sirkal mamalo to onge ber, par ni pharmacy nigi yath to hospitende mag sirkal onge gi yath. Ramogi TV maendi Benta Nyarong'any, japuonj mar Misambi. Trevor wach mar health onego doge national government. No county government nyalo ran chulo jotich bende otamogi e yo maber nikech nok mar pesa. Pesa biro medo to nyaka wach mar ng'ikruok pod bro mana bet. Ramogi TV ma konso Lady Tosha kana thiriva kuni anto kaluore gi pacha weche thieth odong mane county kanyo. Mae mbaka mobro medo goyo kamano ahinya kuom kete mane chenro marwa mar duol kaendi. Kete mana Ramogi TV kapod wadhi mbele gi chenro mar weche moko mang'eny mabiro mopogore. Wagoyo kamano ne jagoro mongirore men Davji Atela mar Kenya Medical Practitioners and Dentists Union kowuoyo kodwa koa Kisumu. Anto nyinga Trevor Ombija, Janding Opanga, Janyakach dendo Ombija Taya, nyakwar guok kocha pesa. Kete uru mana Ramogi TV kaendi. Erokamano ahinya.